Marang'o momiyo jowa kamono to Uganda luo ok ohero keto sirikal mag kaunti tesre e yor penjo mochwiny ni thothgi ohero mana olo samoro ali nitiere ni gavana tije rach to gituomo gima gavana otimo rach. Lawrence kawuok kamoyo Kanyadoto, CIDP ma Kanyadoto ward timore kawuono maka jopiny na jaro nyeto bende jopiny oyienegi bedo gi document ma CIDP no for future reference. Jopiny have a right to access mar information. Idwaro ni CIDP no sama jopiny osegolo pachgi. Ing'eni paro duto te ok dhi donje CIDP cha. Makosa ma sirikende mag kaunti osebedo katimo en ni gidhi giwuondo jopiny ni gidhi kawo pachgi. Ka giseng'e ni pach jopiny go giketo tenge. Nikech nitiere seche moko ma jo sirikal ma kaunti go kawo ga ni jopiny ofuo kabisa okia gima timo. Kendo paro no ng'eny Kisumu ahinya. Kisumu kanyo paro no ng'eny ahinya, jopiny okia gima dwaro. Jopiny okia gima timo, okia gima dwaro. But kisedhir jopiny emong'eyo kama gidware daraja. Nitiere olalo moro motamo gi kalo ka gidhi chiro. Sama japiny wacho no dwaro no gweno olalo ka. Okinyal pusa ni japiny okia gima dwaro. Nitiere kaka bedo ni olalo onge kanyo inye. Koro ne jogo madhi e CIDP, jopiny nigi haki mar ng'eyo ni to paro mane wagolo ka, mano donje CIDP cha. Gin paro mage manotigo. Ere kaka wanyalo yudo CIDP? But CIDP ni onego bed ni e website mar sirikal mar kaunti. Tiyudo ni thoth ne okete nikech sirikal nodhi okaka gigi nono magine magipare office gikete CIDP. Idwa ni jopiny samoro ma magidware. Emomiyo nawacho ni nitiere migawo moro monego los e sirikal kanyo miluongo ni County Communication Framework motelne gi director mar information. Koro kanye ma japiny adhocho ni abiro ka adwa nunyisa ni CIDP mane ukawo pachwa cha. Ang'o moket mibiro tim, dongruok ma mibiro tim e ward marwa e higa mokwongo ni. Mano sirikal, mano ng'ama japiny nigi ratiro mar penjo. Koro in gi access mar yudo idea bi. Ka in ng'ama olony, kaka osiepna mopenjo no, onego bed ni dhi e website mar sirikal mi download CIDP. Nikech en document be ng'ato nyalo download mabed go e computer mare, onya bede go e flash disk mare. En gima ng'ato nyalo download anytime. Mondo monitor go ni to gik mane sirikal owacho ka. Kata ang'o ma ok otimore higa mokwongo, ang'o mibiro tim higa mar ariyo. Kendo miyo jopiny tich mayot mar luwo ndach budget mokel mondo gihakikisha ni pesa manokele e kaunti ka otim go budget manoketi e CIDP manowal libiro tim higa mokwongo. Koro kadwoko penjo mar thura mawacho ni gitimo CIDP no, en haki mari, en ratiro mari mar bedo ni gi haki mar bedo gi copy mari mar CIDP. Mondo ikony jopiny mondo olundach dongruok matimore gweng', budget mikelo every time, penjo ng'ato go penjo kanyo ni ang'o miyo jopiny rito ga mana rallies mondo ka gigo siboi. Mano nyiso ni sirikal ok oloso kinde mana wacho ni nitiere County Government Act ka. Sirikal onego bed ni timo town hall meetings, MC onego bed ni timo buche gweng'. Ochako gi ward moyiere, odhi e location odiochieng' kodiochieng' ka en gi thuolo. Nikech e County Assembly kacha nitiere marupurupu mimiyo jo MCA mondo odog e gweng'. Koro en orito liel, bura mochokore kende, giluongo ni bura mochokore kende. Kar loso bura makende, ng'eni liel kacha nitiere kuyo, nitie families moko ma ok dwar kata wach siasa go. Nikech siasa go, ng'eni kidhi kano yieri, jok mane pingori ge ka be pod okani. Koro kidhi loko liel ni ema kodi dwa chiwe report. Okomoni chiwo report ni dongruok ma kama biro timore chieng' ma kama, kata ng'ato ngire nyong'o biro launch, biro sidho chakruok ma dongruok ma kama. Mano nyalo lando. But chiwo report kaka jatelo mano yier gi jopiny, dwa ni los bura makende. Ilos buchi, nikech ilo ni pesa gimiyogi, to thothi ng'waso giketo mafuku. Gichamo go mandas. Gi jok ma gigeno. To idwa ni gilos bura
ma samoro nyalo biro kata gi MCA mar ward machielo. Ginyalo dhi kaka jopiny ng'eni kasa puro ga chieng' ma ginywako ne puoth ng'ato to gipuro ma gikemel chieng' machielo gichaki mane kaka idwaro ni giti mondo gi compare gitimo gimiluongo ni benchmarking. Benchmarking ok ochuno nyaka idhi Europe. Benchmarking nyalo timo e ward rajo ni to ward ni odongore ang'o me odongore kama. Ibiro gi design moro mar chope mag gwenka. Bi nyiswa kaka wambe wanyalo bedo gi choche ka. Wambe wanyalo kopo kaka wanyalo kopo kaka utimo. Ng'ato sieko gi pidho diel minyiedho. Omera bi nyise jowagi be ni gibe ginyalo pidho diek minyiedho. Mane e benchmarking mwadwa neno. Ok michamo go achama pesa jopiny ma ji gore ga ngum. Kech kuonde mag dhi e benchmarking be pod gigore giketho nyingwa. Erokamano. To gigo gidhi time pinje maoko. Erokamano.